mag thieth piny Kenya pod yudo pek e chiwo chanjo mag nyithindo kuom thuolo mar dwe achiel mabiro. Makalure gi singo ma piny owacho ma ochoro donjo mag chanjo ge pacho kaendi nyaka dwe manyien. Jatend migawo mar thieth Aden Duale mane loso nyim komiti mar od bura koni nyocha gi bandho maromo shillings milion 930 kuom migawo mar omenda ka koro gigeno mar yudo yedhe chanjo dwe manyien. Kuom mahaw dwe achiel koro chanjo mag nyithindo osebedo ka onge pacho ka. Jatend migawo mar thieth Aden Duale e nyim komiti mar od bura obedo kod odiochieng' matek e dwoko penjo gima omiyo nyithindo chandore pacho ka nikech chanjo. Including yesterday, one of the honorable members had gone into three different hospitals and could not find a vaccine in those 3 hospitals. What seems to be happening? And I've not heard the PS talk to that. I've not heard the CS speak to the shortage of vaccines in the country. And it's critical. Duale oyie ni chanjo onge, kendo lero chandruok magisebedo go e yudo maromo shillings milion 930 mar chanjo kowuok e migawo mar omenda. The co-financing requires payment from government and we requested for allocation. Why we have a small shortage for about 2 weeks, and I agree with the member, particularly on BCG and polio in some few counties, is because about the 930 million we wanted from the National Treasury, the Exchequer delayed. Kuom thuolo mar dwe achiel mabiro, kata kamano chalo ka gima nyithindo pod dhi bedo maonge chanjo, kaluwore kod singo mar Duale mar kelo chanjo godu manyien. UNICEF has confirmed to me in writing yesterday that the first batch will arrive by between the 10th and the 15th of June. So just because of our own late Exchequer release. And this will be available, and I will ask even, it was only 1 billion, and we have already sent the money to UNICEF, and they have agreed, they have given us the timeline. Nok mar chanjo maneno sani, jokanyo e sekta mar thieth ne oselieko dwe mar 2. Bende Duale osingo medo budget ne duol makeyo yedhe pacho ka KEMSA, mondo migi med pok ne agulu mar yath ma ichwalo ne ute thieth. Rameny sani ni e budget ma owinjo som mondo nere mapod nitie, ahinya to e sekta mar thieth, machendo mathoth ma isiro kod pinje ma oko koro chung. Judith Omondi, Ramogi TV. Odhi kaunti ma Siaya kama moko kuom jopiny e kaunti ma Siaya wuok tung' mosuo